Nyakora Mugia John, koth mapek podi biro medo chwe e gwenge ma opogore opogore e pacho kae. To kaluwore kod jolony e koro chal mar kor lwasi, wantiere kod gwenge moko ma koth biro bedo ka chwe mana kaka ineno kae. Koth biro bedo ka chwe kochakore tarik 1 nyaka tarik 5 mano mar higani mar 2024. Moko kuom gwenge ma koth biro bedo ka chwe manoriwo kaunti ma Nairobi, wantiere kod gwengego mag Masawa, gwengego mantiere but nam Lolwe, wantiere kod gwengego mayudore hoho mar Okak, kaachiel kod gwengego ma Ukambani. Mago gin moko kuom gwenge ma jogo makoro chal mar kor lwasi osewacho ni koth biro medo chwe, to en koth mapek. Ka wadhi mbele, nyaka sani koro nitiere milome ma bende omi jopiny. Nyaka sani koro piny owacho koro osegolo kwayo ni ji odar kuonde ma oula ng'eny. To mae nyiso nang'o? Ni onego bed ni ji dar kuonde ma oula ng'eny ka idhi kuma bet oting'ore malo mar mondo mi iyud resruok kapo nono ni koth chwe. To nyaka sani jogo mabiro konyo ji mar mondo mi odar e kuonde ma gintiere, wantiere kod NYS kaachiel kod polis mabiro konyo ji mar mondo mi odhi kuma ginyalo yudo resruok e yo makare. Kopogore kod mano, moko kuom gigo ma nyaka sani koro kata ji ma iwacho ni osetho kaluwore kod masira mar oula. Nyaka sani koro ma en kaluwore kod kwan ma sirikal ogolo odiochieng' ma kawuono. Ji 70 osewito ngimagi kata osetho kaluwore kod oula ma nyaka sani koro nitiere e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae e kinde ma koth chwe. Ka nyaka sani koro ji mohingo mana 130,000 nigi midhiero. To ji 8 to pod imanyo, magi joma pok oyang kuma gintiere tok ka pi oula noseywerogi kowuok e kuonde mopogore opogore mane gidake. Ka wadhi nyime, Nyakwar Ramogi Ajwang', nyaka sani bende wang'e ni skunde ibiro bed kiyawo mano kochakore tarik 29 mano dwe mar 4 mano ma higani. Kata kamano, sirikal bende koro ramo ni skunde ibiro yaw mana juma manyien kaka yande osepange. Mak mana ni nitiere skunde 64 kende ema ok bi yaw kaluwore ni skunde ma kamago mage moko kuom skunde ma oula osekele midhiero mopogore opogore. Kata kamano, skunde tibiro bed kiyawo mano juma manyien. Mago e weche ma bende pod wamedo luwonu otieno ma kawuono, mano kaluwore kod milome ma bende sirikal ogolo, mano kaluwore kod chal mar oula e pacho ka. To mana kaka waseng'isi ni koth biro medo chwe nyaka tarik 1 dwe mar 5 higani.